E county ma Migori ne jatend migao mar thieth manyien ade okopore kod amano nyakon magodhi mbele kama jatend migao mar thieth manyien Aden bare Duale okawo ofisa ayanga odiochieng' ma kawuono kod singo mar kelo lokruok e sekta no mar thieth. Duale twak mare kod jofwambo e log tich mar migao mar thieth oyango ni gope mag SHA ibiro bed ka ichulo ute thieth tarik 14 dwe ka dwe ka migao no bende dhi medo omenda ma ichwalo ne thieth mar jotuo mohewore kod mago man kod kansa. Bende jatelo ne ochiwo singo mar kedo kod achudhe mane oduono kuma mar thieth mar NHIF. Going forward, SHA will settle hospital claims by the 14th of each month. NHIF used to do 6 months and more. So by the 14th of every month, SHA will settle all the hospital claims by the 14th of each month. As earlier pronounced by His Excellency the President, effectively to today, 1st April, the ICU and the HDU bed rebate has been enhanced to Kenya shillings 28,000 per day, while oncology package for cancer patients has been enhanced to Kenya shillings 550,000 per person.